Kaunti ma Kisumu koro yango nigi geto mar choko bilion 3 e hik omenda mag 2024 gi 2025 tok choko moheo bilion 1 e hik omenda mokalo. Gino mano omiyo gidongore e yor choko osuru kod atamalo 22. Giyango ne jopiny ma Kisumu ni kik giluor ni mar ok gibi medo osuru e kaunti no ka gilero ni gibiro mana dino rode mag mibadhi mosega bedo ka thiro choko mag osuru kaka achiel kuom yorego mag bero chenro mag choko osuru. Gikwayo jopiny mondo mi ong gi lwedo e tiyo kod lai manyien mano osidhi mar choko osuru e yor lony manyasani ma tiyo kod teknolojia kaka yorno mar konyogi chopo pek mar chopo bilion 3 e hik omenda mabiro. E ikomuom makoro sani wantie ni manyo watieko ma en ikomuom 2023 24 ne wachoko bilion 1 milion 471 elufu 996 kod siling 75 and waneno ni ma koro en dongruok mar atamalo 22. En dongruok mar atamalo 22 kendo wan ka wadwa ni kama wachopeni higa moro ma koro wantie ni wachok pesa mang'eny malo kama wachokono mondo mi wager godo Kisumu. We have also changed the system of collection. We have moved from an old system to a new one. We are also changing the people who are collecting the revenue on our behalf on the ground. We are working on their behavior because we have lost some money in the past on account of the behavior of our collectors. We are also improving our data. We are linking revenue collection to service delivery through the governor's program of Huduma Mashinani, and we just want to continue telling the people of Kisumu that our role is not to increase taxes, but actually to be more efficient and to offer better services by generating